Just let me apologize for those who are not well conversant with our Greek language. I promise that tomorrow I will resume my live broadcast in English, but I have a burden. I have a burden to touch everybody's soul and spirit and body. So sometimes we feel, the fluency and being affluent in our mother tongue. So forgive me. I don't know what to say, but forgive me. Mama dwa somo potas erokamano monevik kikwa ujo achonga kabisa udonjo ni itunde kotowa kikwa Yesu pake ningechan kono wachka madwana mi wachbanya sayomea okadhia live for the sake of it that you will watch manya sayomea monda me jogene sani ka antiere e RTD Studios. Yes, mar Apostle Lenny kata Lenin were mano jatich Nyasaye mamalo chutho ubiro nene chieng' moro wuoyino ng'ama long'o ng'ama war jiwaro moko timo war man gama jomoko war mag wuoche
kata war mag gik moko modhi mari e chiro ma warwaruok mar chuny amiyo nying Nyasaye duong' kora wacho ni duong' gi pak gi loyo gi nyalo gi teko odog ni Yesu ma Ruodhwa ajabu jateko. Muma wacho niya adek matindo tindo chakre 15 gi 16. Muma wacho asoma gi Kisungu tabro loko gi Dholuo. I know thy works, thou art neither cold nor hot. I would thou wet or cold or hot. Ni ang'e tijeni, ang'e ni tijeni iwuoyo gi kanisa wami story matin. Kanisa no wuogo kanisa beriyo. To koro ma kanisa mogik miluongo ni Laodicea. Laodicea kanisa mondikne gine mogik barua. Ka Johana ni e chula mar Fatimo. Barua mondiki gi ng'ama muofu ma wengene notok oko. To bende osekalo mach mowang' kachiel koda mo oil manokete mondo wang' mondo tho. Eka Nyasaye nomuomo kode, Nyasaye ma jamuomo gi ji. Kata jomoko temo ni mondo giketh mbele ni kendo giketh chien ni ma giketh bathi gi koni ma giwachi ni koro idigi ni kabidhi e onge sani ogik weche oromo josibo yie ma koro ni e bath ndara koni gi koni to ne ibiro neno Yesu kod chunyi ma wer mwawero kawuono ma wero ni Yesu neno gi chunya wang'a me chunya nene ndalo duto wuoyo na duonde kendo en mwandu na no inga na teko na rabe Yesu yo rabe manu wer mane Johana ochuogo e chula mar Fatimo. He wrote the song when he was in the highland of Patmos. He had no eyes, he had no relatives, nobody was left alone in the highland to die. But then, God who can manifest himself, Nyasaye majanyisre, majathinyre, majaulre, kakuru joringo ne, jomoko neno marach ka joringo, kendo jowegi, kendo jomoko nyalo neno marach kakuru weche ok dhi maber. Sane minene Nyasaye neno kuonde ma weche riche sama wache rach. Koro, ondik barua ne Laodicea, iwacho ne ni ang'e timbeni, ang'e tijeni Nyasaye ong'eyo. Mai madwalero matin tijeni ang'eyo to gima ang'eyo e tijeni go ang'e ni okiliet to be oking'ich kawuono kadhi mapiyo piyo abro telo ng'ama ringo ng'wech mapiyo piyo mondo ariwra gi jomoko nikech ang'e ni uchumi rach jomoko ywago gimiluongo ni bundle jomoko ywago gimiluongo ni time jomoko be koro nyalo wuok mondo dhi omanyane kaka onyalo miyo nyathi mamagi chiemo ket gimoro mesa kata ka en omende moro kata ka en gimiluongo ni nyoche moro mondo lose sama owinjore koro kabi ketho sa onge wach koro ang'e tijeni ang'e timbeni tije ang'eyo kaka gichalo enia ok ing'ich to bende ok iliet to in them in lukewarm in mediocre emanoyude the word mediocrity being in the middle, lukewarm, in them. Yes, them, Olonia, yes, or pake. Them, Olonia, Nato, Punyore Romo, Egimoko di Punyore Romo. Nato, Punyore Nio, Egimoko Widoro Nigo. Nato, Paco, Gimoko Widoro Pake, Quamfano. Dongi winjo ka ng'ato wacho ni en okodew kama koro gike ni biro barendasi ma okodew kata gibokete dende okodew kata yudo nanga to rwake rwakataro kata yudo mana en onyalo nindo anywhere onyalo ninda anywhere kata dhi wuoth to onyalo ninda anywhere kata ji ni kanisa to onyalo ninda anywhere ji ni lemo to ninda tuguro ninda ndekom ni en oromo en gik moko kodew weche chande weche bare ndasi ng'ama ninde kanisa kiyalo injili maninde nyim ruoth kata ka ji odhi rally manitie jatend piny to okoko tugore nodwa nindo kanyo mage joma chunygi iwinjo ni opuonjore romo to puonjore romo e yo marach otimo gire mar romo no to time e yo marach kaka kawuono jomoko be nigi puonjore romo gi dhier ni wacho ni adhier tang'iyo go
be kata okowara be okochuna nikech jomowargo be ang'iyo be okaneno na koro opuonjore romo dwano bedi e diere ka ok en korka cham ok en korka chich sama Nyasaye gwedho ji owacho ni en opuonjore romo ok odwar mondo dhi mbele nikech gik motiyogo otiyo gi rula machon machien kanyo gik mane gik moko timo ne jomoko kata mwandu notimo ne jomoko kata joyalo notimo ne jomoko mane rula makoro dwa tiyogo mbele ne kodhi mbele mano ipuonjori romo marach ipuonjori romo mar ndhem kendo pakori ng'ato nyalo pakore kowacho niya an ok adew ng'ane gini mane ndutore manong'eyo ni gin gi ndutore gin gi kasore gin gi rudore gin gi njejore gin gi mbesore adoni kanyo ng'ane gini manokasore ni mbesore rudore gin ming'eyi gin kiang'o tinde ere en gi rula mana mapimo failures mondo puonjere go romo mondo jiwgo chunye mondo omakgo jomoko mondo jomoko bobedie e timne no opuonjore romo e yo marach. Yes, nitie puonjruok romo ma Paulo wacho ni napuonjora romo ka onge go kata ka an go tok ni no ndhem nikech sama ne onge go to nowacho ne jo-Korintho ni lwete na neuru nikech lwete ne nitie alama mar tich makoro kodonjo makoro tamore kabisa to donjo e tijene manong'eyo nikech kanomiye tich notiyo to oti tich mandhem jomoko nigi ngima moko mandhem gin gi ngima moko mandhem ngima ni ndhem omakabaka kod achiel nyoro nyawacho nyoro ni ng'ato kasore mana gi certificate ni to pok oyudo go tich kaeto ngima ne moro machielo odhi oketo mandhem ni ok onyal manyo gimoro amora monyalo timo en go lukewarm life ngima ne ndhem iywago sikul fees manochule iywago ndalo manokawo koso kata en be oywak nikech ondhem gi ngimane mondo okaw gimonyalo timo to tim gino koliet wang'adi rieko gimoro amora miyudo pinyni nidwa time bedie maliet kata ka ino chodi manyingi dong'ie we bedo chod machodo ni to podi pando kiwinjo kaka to wacho ni nino choto iwan bedo chot ma ji ong'eyo ni ma to chot ma sama joma dwaro chode dwaro ng'ama gi chod to ging'e kama giyudie rando ka in jaywecho bed jaywecho na tabara nyalo nade opako joricho ok apak jaricho bed maliet e gimitimo mibede maliet mane gima dhi yaw ni ndara duonge pak giloyo ginyalo giteko odogres gimitimo mibede maliet no ema dhi yaw ni yore kati jaywecho you are a sweeper Martin Luther nowacho niya ni ka itimo gimoro tim gino kata komi street mone ywe ma ka ng'ato an kalo kanyo to wacho ni ng'ato no ywecho ka to kata kijaweri e kanisa wer ma ng'ama neni kata japiny wacho ni nyathina do wuoyo nyathina pako Nyasaye manade to braka gino tinga toki time to kini adwa bedo mandhem nikech jomoko nyobwoga kanyo koro nyawer to nyoge bwoga samoro nikiane gi maya microphone koro an gima adwa timo adwa nindo piny an ok ahero lweny lameko kech Nyasaye ogwedhi Samson agoko an koro adwa nindo piny isewinjo jomoko mawacho e lembwa ka ema winje weche moko ni kada muma ni an koro nadwa nindo piny mondo yamo kal same nindo piny no in them mano kiot mano be ok ng'ich king'ich to zaidi kiliet to zaidi angisom Fweny no 22 matindo chakre 10 wacho niya nawinjo dwol moro kawachona ni sani ng'ama timo richo otima richo to ng'ama dwa bedo makare be obed abeda makare yes ma ok ndalo ma ji bede mandhem joma bedo mandhem go gin kata Satan ok ti kodgi kata Nyasaye be ok ti kodgi nikech gin asara gima gitimo malong'o onge to ng'ama maliete tije mondikie ngeche it is written in Proverbs chapter 22 verses 29 have you seen a man who is diligent in his ways? Yes. Have you seen such a man? He will not work for mere men, but he will work for noble people of the country. Ibe sene no ng'amoero tije marito tije nindo ok en tich
nindo ken tich, nindo en gweth ma Nyasaye omiyo mana ng'ato, to omiyo mana joma nosetiyo matek mondo nindi, to ok omiyo ji ni mondo gine bemo miyo iwacho niya, ni kidwa bedo modhier, to hero tanda, luori aluoro tanda ma in ichako nindo sa 2 otieno, tichiewo sa 4 okinyi, kitwenyori ka dendi rami, kaeto muma wacho ni dhier mabiro yudi kanyo, nikech in them mane otanda di, in them otanda, ok idwa inyap makara tich ok inyal tiyo, makara chiemo gini iwacho man, taol manade to gima ni tiyo to onge. We bedo mabembe, be iseneno ng'ata nuni momano, 22 matindo 29. Have you seen a man who is diligent in his work, in his ways? He shall not work for mere men. Be iseneno ng'at matiyo tije gi hotness, otiye gi lietne mar tich, otiye gi lietne, kata nyathi kanie klas, nyathi onyalo bedo nyathi maonge gi sura, oraracha iyo kuot, kuchiemo maber, tiende tar, mana kaka dwa dhi sikul, tiendi tar ni kuong idhi e pur, koko biyo wari, ma ng'ato ng'ama biro wari be odeko, japuonj be riti e get kucho, tidonjo ka tiendi tar, nanga di be gala moka dwa express, in gi sati mokifungu no chote yote, to no soma na ginene, awuoyo ni koro life mar gweng, mar dala, sati mo soma na kudho, to ne, wabedo ma hot, ne wa hot, ibedo ma hot, ni bedo ma liete klas ma kare japuonj ne ok oheri, kata ok ohero suji, to biro heri gi thuon, nikech in hot upstairs, iliet, ne piny ka ok tiye gi joma ndhem, polo to wacho Nyasaye to wacho kania, ang'ogi, piny to nyalo kuodhi, to Nyasaye to wacho nang'ogi, kayudo kindhembem, ni ok, nige kija richo sana, to lando ni warruok, ni kata richo ni kwar karemo, Isaya 1 matindo 18, kata richo ni kwar karemo, ta an awuon abiro yweyogi, luokogi, magibed marachar, ka pamba kata ka pe. Koro ka ija richo zaidi, in candidate mar warruok, to motuo ni ok jaricho, botuo doko ware, otuo doko jaricho, botuo doko ware, ni eno bem, ni eno wacho ni weche ma kanisa ok nyal ndotore ahinya, magawe ne ng'ane gini, to kanisa to dhiye, bed mandhem, to mondo obi ong'ogi oko, to bed maliet, mondo Nyasaye oting'i malo, e tiji, kata in mana yaya, ti yaya, ma ng'ami tiyo ne yaya no, ng'ami dhako mitiyo ne yaya no, neka tiji ber makawi materi nyaka ginene, kamiluongo nang'owa, materi nyaka kos, wacho ni nyathini osetiyo kodwa maber, ma nyathini ok nyal riemba, nyathini adwa luwe, mondo ang'e kata kama odaki, kata kama in gionge tabu, nigi tabu, tanyalo kata gero ne ot, nigi itiyo yaya, ipiro nyathi pir mok berie, ipiro nyathino pir mok berie, tok niya, ni idhi bedo japiri, ipiro, to piro nyathi to botami tiyogo, imiyo nyathi yath, kata nyuka ikage ma nyathi koro ninda ma koro nyathi bola, to kae to chuor ng'ani eme moko ng'eyo, mano kiti tiji maber, tiji maber en tim gima noteri kanyo, kata ka indasta goe, ni ang'eyo tijeni, I know your works, what the Bible is talking about, what is being recognized here, conspicuously, that is displayed for anybody to see and recognize. Your work can pass through and can make even God himself to see you, because he says he knows it, but then horizontally it has not been recognized. Hallelujah. Anyo tijeni age kaka gichalo. Ne kapok iywak ahinya kuongi make sure ni tijeni nitie. Awacho nyanwo kata nyoro. Ang'o bithagori malich to jomoko makia kata poko tong. Opoko tong, lwete olil, nangani olil, to kao tong, to wuothogo, te uso tong ne. To in ma in sikul, to pok iyudo school fees. Ang'o moni kaka tong te kitwe nyaka tayo. Boil tong, ma pito bende nengone yot. Boil tong maber, to tong iuso 15, niketo nyaka 25 nikech ing'iewo gimoro kaluwore gi kaka in. We bedo mandhem kata rwakni, nikech
Because your motimo business will tell you. Your motimo business will tell you. Especially salesmen, your motimo salesmanship. They will tell you. They will tell you what? That you sell yourself before you sell the commodity. Go in, ilil, iwachani pinyi romreni, inidi pesa miyudo, jamakanika, olil goil, manutije, olil goil, manutije. Jamakanika kato de mene bank, gia pron ko wako to lweto timo oil. Ngabro chayo nge engineer donjo. To in maukin makanika. Te le laro ki jogo lil. Te laro ki jogo lil professor margi. Nike chango. In them egimano winjure team. Yes so paki. Hallelujah. Da chiene mo lil. To da chien mo lil nango. Odo mne niso kite marichunye. Ni eno lil. Kaka nenu le peo lil no. Eka konywando rebe. To kai ke jomoko laro kon de chien gigene. Kaka nenu wakne kalagala. Eka ke jomoko be laro kon de gigene. Yes so paki. Koro Okoningere tagri. Use the opportunity. Look for something. Because God says He knows your work. What are you doing? In them, you mama konyi wood. Ibeda beda ping. Yes, but you goro selling me a week, and I'm out here. Ke ose mi pie ke selinga lofu kata lofu gmiare to konyal kawade ki wuto kode kilometer ngwen kile kabagi kilometer ngwen kile kabagi take go ya close kaba yote ni chinanga ni beler kamikete no beler language be ngeyo jo mane do che ine usi njugu ko ni bedo example to kini use ga kalu mano mana platform mano mana training another training nyasa nyalo erikanyo mundu puonji ka ki relate giji from joma pinyi bugi nyaka joma be malo kai tagu higo nya anayudo b anayudo a anayudo kiangowa sauri yako gol no mani chame wa gole no mani dhi chame yes kata bini no gole mani dhi chame iyo kitiga kili in ngat bilo nangowa in them lawi kawo kamano to winji engineer aneni engineer mago joma tiyo tije gi gongwana gitiyo tije gi lere lari wana maduong mokwebere doing the pack, get dog, the lawyer, dog, there's a case of that. It'll come on. Iwinja, I knew Pimini, Nango, or Kiliet, Tobe a chomo mulioko chop. Among you, need to make a say on Mula. Eh, Mano to Unitech. Go to watch the heart, the sound of the Buddha. God cannot judge you. God is so loving. His love is so conditional. God's love is not conditional for lukewarm people. Those who don't want to be identified with anything. Yes. O konto armondo o ulregi gi mora. Ni ena kakaeno. Ena kakaeno. Kesa amori inge, kesa ni odie, kesa ni origo die, kesa ni origo die, kesa ni. Gikune machoko okuniti, kago ngato, yeso pati, mwana uru jo lwenye. Ndalo bo ne wane pina robi, ga prochi nguiwie. Neni tire choko, wage maneti, joko kasore, maegi ong'e, chokruok mora maldini, yoko die, to chokruok ni natol. Odeye, chokruok nini KICC, odeye, chokruok nini City Hall, odeye, chokruok 668, odeye. Guy to Gidomania, I'm flying out next month. I'm flying out next year. I'm flying out. Solauru pesa batini ketmandege. Solauru ketmandege. Aminena kama we kodini. I said on deck, Chakariga Puchi Kugiwi, Camilano Ningi Yalo, to Carlo said the Mangan believe. I said the Mangan, oh, you do moro, mana losse arambe, marti cat. Ni nango, ni keje, nyasae, kotimu girimal ono, to mane kakotime. Ngato nyalo mea personally, ajalo uwe gato niya, mea ticket, mano tok tabu. Yes, to kuru kete niya, lasa uru ticket, ana de loka na boka de, viso de otame, kio timorenado. No, kiki bedu lukuwa, kuongi, give me timo, kanasani, ano kado bedu lukuwa me dholuo, nikoro karko gikoro kadhulu ni tayo angich. Nikora yuangi nikora ngama lich bako edonde bako dholuo kanya yalo mano mana yin dholuo poda yalo ga yala kisungu ba yalo ga yala latine mo podo tama gidojo gidene gidok boko to mangeyo kawuoyo ga we mondo kika we ngat okadwa yombo ngato yes adwa na bed maliet e gimoro moro matimo abed maliet
e gimoro amora matimo. Be iseikori mondo ibed maliet e gimoro amora matimo. I know your work. I know that you are not cold or you are not warm or hot. Yes, the current word, the current language, hot. Warm not, iwaro no more, awegi maliet. Liet mar gimoro ok awegi mamor, awegi machwaki. Joma nebe no kupuonjore tedo maber ema onyalo tugore oketo dakuon mar kendo to pi osemna murore to odwa no tedo go kuon pi momurore ma mdhem ok ted kuon pi ma tedo kuon en pi mochwakore ma bobne mane ma kuon winjo ema kuon winjo nyaka ngama pok no chamo kuon owo mano chamo ginene okek o wacho ni bas ma koro kek barwa kori winja weche winja wacho matindo ge magi weche manege tiendegi Meresa, resi, nyatinya merero kamano, dumo dogne Yesu Kristo. Larry Jobs, God bless you. Ko, namba parga uchiek wacho, monatieki, so then, because thou art lukewarm, and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Nikech in ngama ong'e identity. Yes, it is in fact, some people dangle in between indecision. They are in the island of decision. They are in the valley of decision. They don't know what to make. But if you see them making any credible decision, it's because they are borrowed it from somebody. Nitie jomoko nyalo ng'ado gimonego gitim nyaka onem na ka ng'ato timo koro ka ni otimo gino nikech ng'ato timo mano be nyalo dage piny ma koro wantie sani ni koro ka ng'ato nindo kech to inindo ka ng'ato we chwore to inindo ka ng'ato we chiege to imbe weyo mano be nyalo timo magi joma ndhem go gituoni gi neutral wan neutral o play diplomacy ma onge gimo understand kanadi e waruok onge diplomacy da waruok ko wari to ko wari ber zaidi ninge koro in candidate ba waro jaka wari to ko wari to beno ber zaidi ninge in candidate mar elevation Nyasaye koro pinyi malo ninge your hotness tamo ka ninge chir koro donjo kuomi jachir manyalo maki kiliet onge Kilit Satan manyalo maki onge kato dir chuodho ka tuoto lwar mana piny kato dir yanka gore mana to dok mana chien kato ket mana nyingi moting nyingi gunde kotero gi e bank bakabe jo miriambo dakie mondo giket go nyingi podi winjo mana ka in kinko kichio ka in sap ya kinko kichio ka chemka sibur nige Nyasaye maduong' malich mara uma nikodi ng'ama nyalo mako hallelujah iwinja okariambi winja ni gima notimore ng'adane Sadrak Mesak kod Abednego moseang degi wach ni ok gilam nyiseche to bende ne ok gilam gadieri to kawgi motergi e bur mach mobedo multiplied 7 times. Imagine bene ne nigi digri mamando akiani macha to kodi luongo nango just science go nyalo nyisi kaka kaeto Nyasaye maralwe kanye mokwong ne suchi Yesu kapoko biro kanye mokwong ne kendo nene gi Nebukadneza neno suchi Yesu male kodhi penjo gi olor piny to penjo ni Sadrak gi Mesak gi Abednego en adieri ni ok onyal lamo Nyasaye ni ruoth ok wadwa wuondi ok wadwar wuondi Nyasaye no ok wanyal gone chongwa piny waliete wachni waliete. It is like they were saying that we are so hot gimomiyo Nebukadneza, this is my interpretation, gimomiyo no medo maija nige jogi ne liet pa omiyo medo mach oworo no medo negi mach baliet moloyogi or double the hotness of their faith. Gima Satan timo ni mondo dwari godo mano koro ka Nyasaye dwa tiyo gi gino to quadrupile it and man hexagon tile it akia gimo ni wachi ni nige wan gi hexagon wan gi quadrat wan gi triple wan gi double whatever geometry ka kiluongo gi na I don't care. What I care ni kane oserwak gi mach baliet tok gi wang Nebukadneza ka koro dhi ng'iyo ni to joka bose wang yawuoyi manago gi dongo manotero joka mach ema nokwongo wang mondi to en kong'iyo maber to yudo ka owacho ni ni watero ji adek mach taneno ng'at maragwen the fourth man
and inene hotness. The fourth man, inene match, inene gikmaliet. Katobere ni tem wanguka match, ukalo masike, ma wanguka match. The fourth man will be seen. Ngat mara ngwen, ma wangi chalo wanga, wodi nyiseche, mana jabu jaler. Ilungu ni chingore nye mudhe piny, deka poli gi Galili, gi dala wa kerungu, kama jo chile, no mako, to the fourth man, none. Kata ini ki wach moro matami nindo, weche moko matami nindo, ni tie ngat mara ngwen, ma wangi rieny, wangi longo, wangi Yesu chalo wangi ching, nito simbo da abu temo fusido kalegesa ni, tuwar kameng, o chali tul mane moso chunge thing, momonyo tu, mane moso chungo ka Farao, mane gala mano monyo tude Farao te apako Yesu ja Nazareth ni iwija gima wacho ne mundi winji take it ni ya kawuono bed malit okera kejo chiende odi maja chien be odi mi bedo mangiti mi bedo paralyzed that you cannot move. Every vein is dried up. Every vein is paralyzed. You are a paralysis disease nikodi kaka Mark chapter 2 nganja nitie kama kori bineni Nyasaye nyaka ni makoro pingi malo moteri kama ji koro liete Nyasaye mondo gwedhi alam Nyasaye maduong malich mondo bed kodi sani Apostle Robert Odhiambo Nyasaye ogwedhi Kapis Otieno Nyasaye ogwedhi walam Nyasaye maduong ere wach mainigo wach mane mikale matek weche mago chumigi mago to kliet ahinya mago kliet Nyasaye nitie manyalo keto chiemo e bele ni kawuono sani ok awuoni kata kikwam mikeka kidhi chulo school fees beyo medore mag chiemo iwinjo ka koro ikiaka kedhi masa mori gombo mondo idar idhi kata ka giro timo gigini beogi Nyasaye nitie mago tembe ma hot tembe ma hot go nitie Yesu ma hot manyalo bedo gi duoko sani Nyasaye maduong malich mok lokre mar lwenje ubongo were nyakalaga Nyasaye ma ube lake pinje duto idak kamora mora to kine gibora mora nige chiricho kinyal bede ragodi ero kamano nige kibadi chalo bari choma gime mako ngenge manyalo gole lweti in sibuor bador jona pako nyingi were gigi kibetimo madongo bisetimo neji ero kamano kum jako cha ero kamano kum ngancha ero kamano kum ngancha ngata Nyasaye man nigi dwaro bari chunye gibora mara dwaro mane timne Jehova mok lokre kamano dwa bede mangich ma chunye dwa wenya kalemo achiro chunyno sani mondo chunyno dhi ka Yesu mondo tine Nyasaye sani gimoro moro ma ng'ato ne dwa bede mang'ich mano kodwa bede ma active owacho no se chiwo moromo ni to kone duoko owacho no se dhi lemo moromo ni to kone duoko en koro neno no bede kate dhode achungo chunjego aketho gi kuom nyingi Yesu Kristo ma Nazareth obed gik moko moywa ng'ich mag development momako ng'ich miere ma ok nyalo dhi mobedo mandem koro ma ok dhi udi mano chakni gero to kotamore atieka kendo mano tamore ni chako to tamore atieka Nyasaye mok lokre ng'ato mowinjore kon ng'ato dadwa juobi kaka wuono ni achome ter odhi bedo maliet mawach no dwaro nyombo no gade ka pokorumo nyingi Yesu Kristo ma Nazareth ero kamano chang ng'ato ka ng'ato obed tuo ma paralyze ji mamiyo bath ng'ato nyalo bedo mang'ich dhi to koni bedo maliet aketo teko go mag jochiende mag stroke amako namba gi kuom nyingi Yesu Kristo ma Nazareth yes dungo togni kuom teko ni manitie ero kamano kuom gik misetimo ero kamano jabu ya teko ero kamano kuom mako jalcha awinje chunya Nyasaye kitimo ne ng'ato oro sani iringe rembe tiringe lechene gik moko manomoko matek kata bagi chunye mowacho ni chunyo moko kaka wuotho tama kaka wacho tama gino tama kaka nyalo wuoyo tama oyud gimo nyalo wacho to wach ne Yesu Kristo ma Nazareth gimo nyalo timore apako ikina poyo kuom timo gigo e nying Yesu Kristo Ruoth amen ken amen duong pak loyo odogne Yesu Kristo Ruoth Nyasaye mondo gwedhu Nyasaye mondo bed kodu Nyasaye mondo bed kodu ero kamano jateko hallelujah yes watudre kodu gidene gibiluongo ne inbox kocha ka in gi wach moro ma de gomono lame Nyasaye ka in gi wach moro be gomono mondo medie paro to ng'ich tagolo bedo mandem be agolo bedo maliet
bed maliet. Amen.